Komiti mar arita e od bura kawuono dayo dho jal manowal bedo jakom mar IPOA kamoyango lek ma en godo mar bero duol makamano. Moko kuom gik mowacho ni ber ka duol no ero otimo gin tudruok kod riwruoge mamoko mar neno ni buche mochwal e nyimgi otiek makare nyaka giko. Chris, kapo ni inyalo winja gi e thuoloni, thuolo en mari, nyiswa ni to ang'o madhi nyime gi e thuoloni? Erokamano Milton. Chenro mar goyo kogno jakom mowal mar bad migawo mochung' ne ng'iyo tije mag obila IPOA Dr. Duncan Ojwang' Oburu orumo thuolo machuok mokalo e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag arita ma iye ma otelne kod jaod bura ma Narok Gabriel Tongoyo kama Duncan Ojwang' owacho ni kapo ni omiye lemo ma kamano, po ni od bura opwodho gwelo mare kendo ochako tich, achiel kuom weche modhi miyo pek en neno ni bad migawo mar IPOA omi teko mar nono tije mag bunde mitiyo kod askeche mag le mag bungu Kenya Forest Service, askeche mang'iyo le kuonde mag rito le Kenya Wildlife Services kaachiel kod bunde ma itiyogo kod apisas mag obila marito kuonde kata tesende mag obila kata prison wardens. Kaluwore kod chik, IPOA na kod teko mar ng'iyo kaka obila tiyo kod bunde, obila obila mag majoni, obila mag kanga kaachiel kod obila mamoko. Kata kamano, IPOA onge kod teko mar ng'iyo kaka obila mang'iyo weche mag le mag bungu, obila mang'iyo weche mag bunge kaachiel kod mago mag tesende obila tiyo kod bunde maggi. Koro mae ma Duncan, Dr. Duncan Ojwang' wacho ni ka omiye lemo ma kamano, obiro chwalo chenro mar neno ni IPOA omi teko mar nono kaka obila mag le mag bungu, obila marit mang'iyo weche mag bunge kaachiel kod obila mang'iyo jok motwe e tesende mag obila tiyo kod bunde magi e okenge mar neno kopo ni gitiyo kod bunde e yo marach to IPOA nyalo nono wachno kendo kawo negi okang' mager. Dr. Duncan Ojwang' bende olero ni IPOA ni kod jotich man kod lony mararieya. Gima miyo IPOA osebedo ka ndhim e tije en mano ma owacho ni ok osebedo ka imigi omenda moromo mar tayo chenro maggi kaka dwarore kaachiel kod miyogi mijing'o. Ka bende osingo ni poni oyudo lemo ma kamae, gima odhi timo en ni odhi biro kod chenro madhi miyo apisas mag IPOA kata jotich mag IPOA mijing'o mar tayo tijgi kaluwore kod chik kendo neno ni obila modhi ataro kod chik okawnegi okang' mager maonge dewo wang' moro amora. Bende owacho ni IPOA ok en ohinga kata ok en adui mar obila. En IPOA konyo mana obila mar neno ni gitiyo tije magi kaluwore kod chik, omiyo apisas mag obila ok onego ne IPOA kaka jasikgi, onego gineno IPOA kaka achiel kuom bad migepe makonyogi tayo chenrogi e yo makare kaluwore kod chik. Ka bende owacho ni e bwo telo mare poni opuodh gwelo mare, odhi neno ni IPOA otiyo tije mar timo nonro malong'o e weche mag obila tiyo marach kod magina kaachiel kod teko margi. Owacho ni mano e rem ma osebetie. IPOA ok osebedo ka tiyo tijno e yo makare. Ka osingo ni e bwo telo mare IPOA biro bedo bad migawo mochung' kar tiende kendo ka tende e weche mag nono obila motiyo marach kod apisi magi kaachiel kod teko mathoth. Bende maduong' ma bende Dr. Duncan Ojwang' wacho ni odhi rwako kwayo mar neno ni bad migawo mar IPOA omi teko mar mako apisas mag obila ma oyud kod ketho mar tiyo marach kod bunde magi kaachiel kod teko magi. Mano gima onge katiba masani kata chike mag IPOA, to Duncan Ojwang' dwaro ni apisas kata bad migawo mar IPOA koyudo obila ni kod ketho mar tiyo marach kod bunde kata teko mathoth ma gin go, onego bed ni apisas mag IPOA makogi kendo terogi e tesend obila. Kopogore kod makogi, Dr. Duncan Ojwang' bende dwaro ni IPOA omi teko mar ng'ado bura kata donjo ne opisas mag obila motiyo marach kod teko magi, donjo negi kendo yawo negi ketho kaluwore kod chik mok weyo teko makamano e lwet apis jatend jomin wach kata e pacho kae. Odwaro ni IPOA bende omi teko mar ng'ado bura e wi apisas mag obila ma otiyo marach kod teko margi kaachiel kod bunde magi. Mago moko kuom weche ma otimore odiochieng' ma kawuono e kinde ma komitino ne goyo kogno welo mar Dr. Duncan Ojwang ma bende ni kod lony mar rieyo weche mag chike, ka en kod lony mar PhD e weche mag chike, lony ma bende noyudo e mbalariany mar Arizona e piny Amerka. Kopogore kod mano, bende noyudo lony mare mar digri e weche mag chike e mbalariany mar Indiana e piny Amerka. Bende Duncan Ojwang osingo ne jo Kenya ni ka oyudo lemo makamano, mana ka ywech manyien, odhi yweyo konde duto mag tend migawo mar obila mar neno ni ng'at obila moro amora ma oketho chik okawne okang' mager kaluwore kod chik ma onge dewo wang'e, kaachiel kod tiyo kod apisas mag obila kod bad migawo mar obila mar neno ni gitiyo kanyakla e miyo jopiny ratiro margi e kinde ma tend obila odhi ataro kod chik e kinde tij, e kinde tayo chenro magi. Milton. Erokamano ahinya, Chris Owino.